mana natero Budalangi. Udhiambo kaundu mana natero Budalangi. Etumo chomo kalcha, etumo gocho. Etumo chomo kalcha, etumo gocho. Pek mana tari kwa mkajuango Sunday tari prario kega nyango. Kudura jiko kipuro gajawe kwen bar Budalangi walunga. Hey, donjo no bebisindeng biatego kega nyango kalcha kala Budalangi. Hey. Budalangi kucha hivi ndo manyen mapema kendo beyo ngama gocho Budalangi Odisto mano en tadi prario ikiaga ya wiki kwil kokanye mayo wan kaka wan nyiri kama nyiri ade inena nina peace Nyangane. Nani? Bera inya. Benki gwenye no nito chupa kugaja. Ndalo mang'eny. milalo go Maki une. Nyaka lwenchano go. Nata wing'acha. Ilal mo kibira. Teman. Kawuono kibira kanen. Anwang'ora to be anyway weekend ni chalna di kodu. Weekend ni ber. Elito togo. Odisto togo cho. Budalangi. Wacha ngonjo. Todo mwanyisi yaye. Wakineno ga. kikwe yok amalo Lengane. Ini ngene samuri nyalo tere. Daga teri anyisi gina dier. En kamano. Tijadi. tari prario Oh, wuda jigo. kikwe yok Budalangi. Budalangi kaya. Ora de kalcha. maler Ewang kaya. Ngane manu kimati masani, manu kimati mapio pio, manu kadua kete sa. Pika nyango sibuor. Halo. Enango wi matin. Gari chondari prario okethore lwedo 20 okethore. Owe penjo mang'eny Odisto te mawang' ni ketho kuno. Mabende sani ng'eni chiko oseket kacha mang'eny ma kuyudi jirani kama thu ywage tinindo to boka. Mano yumo kwadwa kar kanyo wadwa dhi chon time. We agochne Margaret gi noikore. Ok adwa tugo sani wadwa pango parade. Pang wadhi yaye. Sani wakawo second hand mawang' nitie. Wadhi ino bet ma kikwa jok somera wadhi. Halo mindesi. Osekethore lwedo wuondesi to kang'eni rito gotieno. Iyikri ayika chon. To tuwura jigo ni culture mani luongo ni tarik 20 en culture cho gini Budalangi. Dhi ketho piny maratari to tuwura jigo. Era mayiero jaonget. To weyo jasuko. Iweya kure. Giberni te. Dakweya. Odise mowacho. Okano weya yaye. Amedo ber modak weya. Maya maro Odisto to. Ano weya nikech ano. Idhi gwenyo mag Odise mbele ka asaneni. Odisto ng'eno dhi hera. Aya bas very good. Ko tarik 20 waikra yika uru chon mano luongo ni culture Budalangi. Waluya piny moro nono kucha. Mano to nyako cha to kikiwe. Macha. Ai. Kikiwe ni yudo manyien kod Odisto to tiweye. Daka weja wadhi chopo chon bise ng'eni ka ting'ado pesadi. Ai ng'eni wang' ting'in jako poge. Wow, message. Nyira ng'eni dhi ng'ad nigi nengo 300. Kama kawaida 300. Ata ino Odisto to ng'ado na nono. Nyiri idhi ng'ad nigi bei 300. Chuo to onge ng'ado 300. Nojo kucha dhi kethore. Wang' ni Budalangi robet mapek. Robet mapek nyowuoyo. Lakini Budalangi Ibro en nyasi mitime polo wang' ni oromo.